obed jatend migao mane miusike wilo mago mag somo en achiedh nade mosesiko mondo watiek kuo mar penj waiku nyithindo e wang' saa kendo maber kaka dwarore. Mondo watiek kuo mar penj wami skunde obed gi gimoro amora ma gidwaro kaka dwarore. Mondo watiek kuo mar penj wane nyithindwa obed e skul chakre tam mokwongo higa mokwongo nyaka tam mogik higa mar 4 maonge chochni moro amora mantiere. Mondo watiek kuo mar penj wane ni skunde wa te nigi jopuonj moromo, nitiere gi classroom moromo, nitie gimoro amora moromo, equality. Sani kaka waloso sani endi skunde gin agina skunde to nitiere pogruok maduong' mantie e skunde gi endi. Moko onge gi jopuonj, moko onge gi classroom, moko onge gi laboratory, moko onge gi gik mang'eny nitiere. Koro kwanyalo loso gik te to ok bi miyo nyithindo panik ni yanyo pok aikora wang'iye ma. Mondo be watiek kuo mar penj wane ni gik moko kaka mtandao sani thothne nyotimore ikwalo e yor mbui kata ikwalo e yor mobile phone. And kanyijo kanyo minister olando ni history and government nyotim marach ke chon kane notimore maber nitime ga godhiambo, nyiso ni nyalo kwale gokinyi nyithindo somo kang' ochopo saa 8 to ging'e gima gidhi ndiko to koro gikala penj. Nyicha wang' nicho loke time gokinyi and therefore nyithindo time marach kabisa. Koro onego wane trends go dhi nade, to gin skunde mage makwalo ga penj ahinya. Trends go onego wang'i en nonro kato kwaseneno trends go to wane kaka onyalo timore nade, onyalo ging'o mondo gik makamago kik timre, kech gigo onyalo miyo gigi kik timre wadwaro. Warita ne kind thuolo mar ndalo 20 ma bende jatend migao mochung' weche mag somo na wacho ni gibiro bedo ka gitimo nonro, gibiro bedo ka gichiwo ponono ni kuo mar penj no neno kata oya ahinya nyaka e kind thuolo ma bende koro nyithindo kata na jopuonjre maromo 4,109 pok oyudo duoko magi. Bende nyanyisi ni ei jopuonjre e kinde wacho ni japuonjre 4 e kind jopuonjre 4,113 bende chich